Alo mina chieng'. Nyathini chodho ga nyinga nade? Wiye okethre. No, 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 no. Sani, sani pien oingo chogo, sani pien oingo chogo. Nying ma luongo ne mani ka ogero kamano, dho to mos, lakini maro ere gimomiyo wach moro ka monego adwaga ni penja to kipenja da. Wach mano wuoda. Idalani kanyo wa, wajopo joma ng'eny malich. Wakendo joma ng'eny ji ang'wen te idala kanyo. To gi ngima gi te onge ng'ama osetho. Aonge. Hmm? Onge baba. To ting' duto owe ting' duto kaw boketi goka. Aya eh. Ting' duto kaw boketi goka ma an maneno kaka hama hama A to Z. Or maduong' chuor geti no onindo mando macho koro to onindo chal mno gine diwe neno mbembo mapok olokre oguyo nyithindwa. Mbona hivyo? To nang'isi nu kati dala koni abende mama no owani yawa oduor kawie kata rombi ket piny. Chiemo ni kethri kato nobed marach. Tang'ise gan mama yawa ting' koni koni go kaka yudo. Kata rombi Eh. ongo go. Tina kaw romba ket piny. Tina rang mama na. Tina nyiew maro ngoma orwaki tiende. Tina ranga chieng' bende koni machachari. Otek. Hmm? Mnatakaje na mimi? Takaje na mimi manade. Maro bwatna, mnatakaje na mimi? Imiya wacho msifanye niseme lugha ya kigeni leo. Aena. Hmm? Mnanipatia mabaden. Si, sielewi mbona hivyo. Na nilikwambia sielewi. Hapana. Hii mimi hapana pemberesa. Wek bwoga Kiswahili samba mkoloni ame.